pile pile kochopo sa yiero to yiero jotelo, yiero MCAs, yiero kacha women rep, yiero kacha MP, senators, nyakaure so Karamogi en gima sana nikech seche go ekawo jukumu ikete lwet ng'ato madhi wuoyo on your behalf. Gima chanda kacha mdakongo nanambia ni Nyanza, Luo Nyanza, one of the MPs timo gimok ni kare Nyakaramogi. Kawacho no timo gimok ni kare en chalo nade. Nyithindo kanyicho timo penj ni nyithindo moko ma okalo sana to gionge nyalo mar dhi e high school. Oginyal donjo e secondary kata mana e TVET kacha donjo e tek sana. Nyakaramogi mdakongo nanambia ni Nyanza kai, Luo Nyanza, one of the MPs nyocho oketo vikwazo ne miyo masingul kod nyathine madonjo e form 1. Oketo ne vikwazo na magani. Wangeni basari kidwaro ti apply, nitiere mikakati miluwo kacha nyaka puodhi ocho ni nyathingane ni kuom nyathingane noromo mondo kawe mondo konyo miye basari. To dio nyiso afisas mati ofise mar CDF ni nyathingane chama nyakocha en kare weuru ang'eyo kaka bro loso. Yes, magi wacho ni mheshimiwa bro loso ni kare nyathingane. Mdakongo nanambia nino luongo min nyathini ni en single mother cause for ne onto a accident ka nyathine ni ja igni 8 kende. To sebet kamano kapoko iro dichuo machielo nyaka sani en gi nyathini achiel. Nyanza kai. Kanyo timo class 8 nyathini do 390 ineno school modhi kaka chal national school. Nyakaramogi onge kako onyalo timo. Mama ni en mana mama mauso njugu gik moko matindo kore kabe podo timo. Ndakongo nanambia ni MP ni en kod private office mare e constituency mare e boma moro. Koro kanyo jarume kod ji majonge ni mheshimiwa romo gi ji kacha kin kod weche munyalo wacho kode. Adiono luongo mama ni mogone simu nyiso ni biane walaso wat nyathini no. Kano dhi to nyiso nyathini ni mondo akonye koro wabro ng'iyo ne gik machalo kama dhi school fees kama obro miye koro anoka dwana miye basari nikech adono na ticket kod basari sane dhi wuok matin abro chude ne kian. Vikwazo ne nango kikwazo mano nyise ni nyako tim e ka nyathini donjo school ka MP ni demie gini. Ni koro nyaka miya sekete. Nyaka chwadi tree, koka goi tree to no pesa okiyuda hata kidogo. Mama ni nole mwacho ni to mheshimiwa kocho no nyaka goya ma tree e kanya thithie school kara okimiya una basari matincha ma en haki mare nikech en achiel kuom nyithindo ma ok nyal ni mano kama ler nyini no chwo wiye piny to chone mheshimiwa wajugo kaka no dhi molal kasto ndikne message ni kokitimo kaka adwaro no to ing'eni ok betimore. Kitimo kaka mheshimiwa dwaro no to betimore. Mayini ndiko ne namba moro machielo moko ng'eni namba mar mheshimiwa. Bang 2 weeks yatima nyako ni penyo mama gini to mama kanyo chedhe kacho to nango mheshimiwa chinango ni nyathina rita nyasaye bro loso nyocho se wuto rita walingane yo bro yawe nyathi ong'eni mheshimiwa tiyo tijne obro miye basari mondo dhi school. Ka nyathima nyako ni ogone simu kodhi kende e office mheshimiwa chielcha odhedo ka meso pedh 100,000 mutu mondiki wiye kacha ni 100,000 gi 10,000 mondik kacha iwigi ka 10,000 yendo tugi bundle kati nyise ni koro ma problem mari nyocha se wuogi madhe problem mari oserumo idhi donje school kamano chak dhi ikori magi bro dhi shopping magi bro dhi school fees. In fact achulo ni school fee mare gachiel mangima koro ma school fee bro ai pocket mara to madhi shopping gi ma bro ai basari yathi chawacho ni basari ni okay para ni ngado ne ka ticket ili ka kodwa dhi shopping kendo anyway mheshimiwa se wacho koro nyise ni kumano ritane matin to mheshimiwa e office ni kare en nyaka kama ng'ato nyalo yue en gi ng'ato kuma nyalo yue kacha nikech en office ma hotel be okawo nyathini kaduoto ne ka mheshimiwa golo koti ni lieti ng'enyo golo sati to nyise ni biane kon odwani mondo en bende oterre kode kata riwre kode e ka nyathini mi school fees nyathini kano gomo wachno no ng'adre gi kanyo ni hak nyathino dhi otgi koywag to min go nyise ni ywaga ni na dhi mheshimiwa to mheshimiwa ne dwana tim kama nyaka mi ringra kase mi ringra kore ko prochulo na mo school fee kod basari to na dagi mama gi nyise nyathina nyochi penja ni adhir mheshimiwa to wacho na mo school fee cause basari mdakwangu ananiambia mama gi nyise ni nanyi ni nyisa ni nyasaye bro loso yo rita
bas gima no dwa timo nino ema no dwa timo na emomiyo na dagi emomiyo na duogo imbe kidagi wabed mana ka Nyasaye bro losonwa yo basari en haki mar nyathi moro amora e pacho ka mok nyal nikech en usuru ma ji golo ema pesa dok nyaka constituency kocha miyo kod muchiwo basari. Why do you have to keto kikiwazo ni nyaka cham gweno gi tonge e ka kore chul ne nyathi kich manigi min kende school fees kata basari en haki mare, basari oken mari, basari ni oken bwana ngato nowacho ni mok pesa mar mamani, basari ni en mar piny owacho ma en pesa mar usuru. Mi nyathini basari odhi e school ok ni nyaka ikete nyaka tim dwachi chwade sabenya ni kore ka hapana tunakata kabisa maana ok en gima ber. Imayo nyathino hakine lakini lingalinga Nyasaye nitie nyathino bro dhi school ing'eyo kuma nitie no in mweshimwe ing'eyo kendo ing'eyo wachni maler kabisa omiyo kiki wuondri ka ok inyalo miye basari achana na yeye Nyasaye bro yao ne yo uni